E kinde ma johera mag ODM rito gi liyo yo mar siasa ma ogai margi Raila Odinga dhi chiwo e juma mabiro. Raila osingo ni chung' mare mar siasa ma odhi lando dhi bedo mano ma oluwore gi weche ma ODM osebedo ka ochung'ne. Jakom mar ODM Gladys Wanga otemo lieko ne jopiny chung' ma Raila dhi kawo ka giwacho ni ODM biro chung' kod jatelo ma orwako Raila. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jodito mag ODM osemo wang' josiasa mag duond burano mosebedo ka bayo weche mag achaya ne jowetegi. E kar chung' od bura ma Funyula e kaunti ma Busia, rangi mar machungwa omako piny, ranyisi duond bura mar ODM e mathum wero. E nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne nyuol duond bura mar ODM, ogai mar joka machungwa Raila Odinga otiyo kod thuolo makamano mar singo ne johera mag ni chung' ma odhi kawo e weche mag siasa e ndalo mabiro dhi bedo mano ma olure kod gigo ma ODM osebedo ka kedo ne pacho kae kaachiel kod bero ngima jopiny. Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambayo italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Baba akiendelea with consultations. Baba hakikisha kwamba haki imetendeka. Swala moja peke yake. Tafadhali wote ambao waliumia na wote waliokufa, tunauliza kwamba katika consultation hiyo wafidiwe. Baba, sasa hii unafanya consultations katika nchi nzima. Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left tutaenda wapi? Na akisema right tutaenda wapi? Na vijana, baba akisema fire tutafanya nini? Emano ma inyalo wacho ni en leso ne jopiny buoyo mawiye, jakom ODM Gladys Wanga, jolup ogai mar ODM Simba Arati kod Professor Peter Anyang' Nyong'o olando ni ODM dhi timo duto manyalore mar kawo loch e yiero maduong' mabiro. Tunasema kwamba Mgala muue lakini haki yake umpe. Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule EU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais na vile alijaribu alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale EU. Nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Magetimore kinde ma weche osebedo ka fuong'ore e pacho kae ni duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelo ne yiero maduong' mabiro. Iranyisi ma kene nitiere gwenyruok mar paro e kind jokanyo mag duond bura mar ODM, jodito mag duond burano ojiwo jokanyo mag ODM mondo lu kido kod time mag ODM kendo golo siem e jogo mabiro dhi ataro kod kido mag ODM. Chama ambacho kinabuniwa tu eti kwa sababu ya uchaguzi haviwezi kudumu. Ni vyama ngapi tumeona hata wametoa marais lakini sasa hivi hawapo. Chama cha PNU cha Kibaki kiko wapi? Ywarruok ma piny osebedo e duond bura mar ODM e kind jood bura masiro lwedo okang' mar tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kod mago makwedo chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV. Familia moro e kaunti ma Nakuru e kar chung'